Gibiro koni ni gin Rigathi ni gidwaro adwara nikech chale ka gima en gi mbi Mount Kenya. Ma koriwo gi lwedo to ginyalo yudo kura ma kuro. To kobendo Ramo nochung' to jogi thegore kode. Nikech tije tek. Onge mar Kalonzo Musyoka e nyasi ne cha. Be en gima nyaka ng'i anena matut? Koso- Ne wapenjo to giwacho ni ma en mana unveiling mar jofwambo. Tije tek en To ni kore ka truthful. launch kore ka biro. Koro we wane ka launch no jogi biro betie. Rebranding mar party mar Martha Karua PLP ni. Hu ka hu ma sani koro nie kweth achiel e mabul mar opposition nyocha nitie. Morara Kibaso. Naneno kuro. Eh, Riggy G be naneno. Naneno kuno. Kalonzo bende naneno. And all. And you see, kata bed ni obro wacho ni mani unveiling, magi gik mang'isi. Emomiyo nakoni ndalo cha, yande onge uniform mar team moro amora. Koro ne en attractive. Yes. Sani koro yudo uniform, en gi team mare. Kaka mari cha en Chelsea. Barcelona. Oh, nichiwe kocha onge mna wach. Eh, koro en gi uniform. Ma kong'iye kacha tikoni macha ja DCP. To DCP kaka owacho ga ni nyaka ikuong iwachnwa ni iwuotho gang'o. Idwa ng'iye ni to odwa wuotho gang'o kobiro e mesa ni. Nikech king'iyo Mount Kenya to parties nitie mang'eny. To parties gi gin gik ma wanyalo wacho ni gin regional parties. Nikech TSP mar Kiunjuri bro koni ni en popular Laikipia. Laikipia. Mar Irungu Nyakera. Irungu Nyakera bro koni ni Murang'a ka bende gine gang'owa gi duol. King'iyo Meru, Mbasi is very popular. And you cannot rule it out. Meru kanyo bende Kawira Mwangaza dwa chako mare moro. Peter Munya bende yore kanyo gi Peter PNU. Munya bende nigi PNU bende ni mna gi joge. Ineno? Kibiro area mar Nyahururu, Nyandarua Girika. Gin bende kata bed ni Senator Methu ema sani nere ni en representative mar Gachagua kuro ka party moro owuok kanyo to gibende gibo identify gi party no monde. Nikech kata mana chieng' cha ne otang' ahinya nokoro kata mana uniform mar party manyien ma DCP ni. Kata mana gik miketo Kata gi gik nok miketo, oketo. kata mana kofia En be pod kende. okia ni uniform ne chalo dhi chalo nade. Ineno ka gari ralum, law morwako chalo mar jalok dhoch. Gima miyo gigo chalo kamano Victor, en ni nitiere wach achiel ni Rigathi Gachagua wawacho pile ni dhape rach, okia rito chike mag dhawo. Ing'e ni kata e lweny kudhi to nitiere chike mag dhawo. E chike mag dhawo Victor, ku udhawo gi ng'ato kama